Kwang'eyo mago mag yiero ne riwruok mochung' kar kende mang'iyo weche mag yiero ILOG ogolo duonde wi wach mar register mar jogo ombulu. Koro gidwaro mondo mi oluok register ma kamano motel ne yiero maduong' mar 2027. E ote mano ochwal ni ute fwambo kod jakom margi Victor Nyongesa, ILOG wacho ni kambi mane omiyo rak manono register mar jogo ombulu motel ne yiero 2022 kod duol mochung' ne yiero IEBC nonyiso luoro ne register ma kamano ne nyalo bedo kod jogo ombulu mane oseng'ielo rengo mohewo milion 1 gino momiyo nyaka lok register no mar jogo ombulu mane osetho. Ombulu mar golo jogo mosetho okosebedo katimore kaka dwarore kinde mokalo. Mopogore gi mano, ILOG bende lero ni matiere weche mag daro jogo magoyo ombulu kowuok e gweng' achiel nyaka machielo ataro mar chik gino manyaka koro non malong'o. Ewi mano, ILOG dwaro ni mondo mi chenro mar nono kendo luoko register mar jogo ombulu ewi omi pek mowinjore tok IEBC yudo commissioners manyien. Kaka ne oket e report mar thek e kind Azimio kod Kenya Kwanza mong'ere kaka report mar NADCO.